kaendi inyalo loyo nyalodia kendo loch ma seche moko nyalo miyi mbi mar telo ne pinyni mar Afrika e kom kata lemono mar kuku riwruok mar pinje Afrika AUC. To seche moko bende ka gir krage oleng're ma ok yude. Ere ikruok ma intiere godo kata kaka inyalo kawo weche gi endi? Be ere kaka iikori ne kitelo ma kama kata seche moko ka pi opukore e kinde mitedo? Ing'e ni Kenya en Afrika. Ka Afrika tuo, Kenya bende tuo. Nikech Kenya ka ok wanyal timo gik moko kendwa e iye ka. Nitie gik moko nyaka watim ka wariwre gi pinje moko ma oko. Kaka gik ma iloso thurwa ka. Wadwaro chiro midhi usogie. To chiro ema nitie e Afrika ka. Sama waloso ka ni, ohala me kind pinje mag Afrika en 15 e wi 100 kende. Ohala ma pinje ma Ulaya en mia en 70 e wi 100. Ma Asia en 60 e wi 100. Koro wadwa ni mondo wayaw ohala mondo pinje mag Afrika otim ohala gi giwegi. Nikech chiro nitie maduong' e Afrika ka. Sani pinje mang'eny mag Afrika nyiewo gik moa e Kenya ka koa kodhi Ulaya, koa Ulaya. Kaka kidhi e pinje moko iyudo ni chae moa Kenya ka iuso kuro iluongo ni English breakfast tea. Ginyiewo gi Ulaya, jo Ulaya golo chae ka to gitero kucha to gidhi giruwo gi moa Sri Lanka to giluongo ni English breakfast tea. Koro gioro gi pinje ma Ghana, Nigeria, Ivory Coast, Mali kuonde ma kamago. Wadwa ni mondo chae ma Kenya oa Kenya ka moriere achiel kachiel kadhi e pinje mag Afrika. Kata mana kahawa, kata mana lewni miloso ka. Gik moko te miloso through Kenya ka odhi ousi e pinje mamoko moriere.